Kendo e kind ji 11 go ji 9 gin mago mane owito ngimagi. Kendo ariyo gin mago mane otony e masirano mane otimore. Nying jogo mane owito ngimagi en mano mane osom kanyo kod jatend piny Kenya. Kendo ote osewuok koni kod kocha kowuok kuom jotelo mosebedo ka aoro otegi mag lit kod kuyo mago mane osetimore nadi ne osetimore. Kendo ne giwuok okinyi ma kawuono ka gidhi e gwenge mag Nyandwat mar mar Okwak. Kano dhi ng'iyo chenro mosebed kitimo kanyo kod jolweny e bwo chenro mar Maliza Uhalifu ma bende nogol chik kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi jolweny ni obed e opara manyime maneno ni skunde okongi kendo chenro mag somo dok e wang'e kendo arita oket e gwengego. Ne gidhi mokwongo e kaunti ma Baringo, bang'e ne gidhi e kaunti mano ma Turkana, kamoro mong'ere kaka Kainuk, bang'e ne gidhi kamoro mong'ere ni Chesegon mantiere West Pokot, bang'e ne gidhi e kaunti ma Uasin Gishu kama bende jogo ma gin korutu mane okaw ne osebedo ka timo ang'owa ka timo tiegruok maggi. Bang'e kane giwuok Uasin Gishu ema ndegeno ne oyude masira. Lwar mar ndege mar jolweny mane Eric oting'o jatend jolweny kod apisas mamoko mag jolweny okelo penjo mathoth. Mano kotenore kod mago ma osebedo ka timore. Kendo kaka masira mag ndeke jolweny osebedo ka timore e thuolo mar higa achiel mokalo. Masira mokelo tho mar General Francis Ogolla otimore e kinde ma jatend jolwenyno ne orik dhi rango chenro mag jolweny ma gidhigo nyime e alwora ma West Pokot, Elgeyo Marakwet gi Baringo mar gero skunde ma jomahundu ma kono oseketho. Jung weche marwa Ken Muga miyowa ler ewi kaka masira mag ndeke jolweny osetimore e thuolo mar dweche 8 mokadho. Thuolo mar dweche 8 kende, masira mag lwar mag ndeke ahinya to mag jolweny osebedo ka timore kinde ka kinde. Masira ma tinende en mano ma otimore kawuono ma ojuko koda ka jatend jolweny General Francis Ogolla kod jolweny mamoko. Masira ma otimore e gweng' ma Sindar manie tong' ma kaunti ma Elgeyo Marakwet kod West Pokot. Ndek kalapapla mar jolweny mar Kenya Air Force ne rik owuok skul primar moro e alwora ma kono sama nolwar ma omako mach. Tarik 20 dwe mar 11 higa mokalo, ibiro paro ni ji maromo 3 ne ohinyore bang' ndek kalapapla moro mar ng'ato owuon ne lwar e pap mar ndeke ma Wajir. Mago gin ji mane riko penj ne jopuonjre e gwenge mag Arbajahan. Ndegeno ne olwar mana dakika achiel bang' chako fuyo. E dwe mar ochiko nogo tarik 9, joriembo 2 mag ndeke jolweny ne otony e lak tho bang' lwar gi ndege e gweng' ma Kisamis e kaunti ma Kajiado. Ndegeno ne otuomo waya mag stima kane ofuyo kochomo Nairobi. E dwe mar 7 higa mokalo bende, ndek kalapapla machielo ne olwar e pap ma Chemolingot e kaunti ma Baringo. Ndegeno ne rik oting'o apisas moko mane nie msafara mar jatend migawo mar jolweny Aden Duale. Ripot mar KDF ne oyango ni ndegeno ne otuomo yien ka kuome maber to jogo mane nie iye duto ne ok oyudo hinyruok. Gin masira ma otimore e thuolo mana chuok kende ka thothgi timore e kinde ma jolweny nie chenro maggi mag tich. Ken Muga, Ramogi TV.